Sa oseng'adore, kata kamano ratil nyaka wachaki. Wan ka kod twak ma bende wamenyo godo to oganda jokanyanam nyalo bedo nade bang' ka opo ni ogai mar Azimio Raila Odinga biro lando ni samoro wuok e siasa ma aching' mar piny Kenya kendo samoro dhi timo tije moko e pinje moko ma bende oseyango ni ogeto ahinya to tich mar bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Dipo ni en ohiwa ahinya mar chako ng'iyo ni to en ng'ama nyalo kawo kar Raila Odinga kapo ni chieng' moro wuok e siasa. Koso mae thuolo ma koro owinjo bed ne joma tindo kaachiel kod joma moko ma bende osebedo kod lony mathoth e weche mag siasa. Koro ng'iye ni to ere kaka inyalo go ondamo mar gamruok kede. En ng'we kede nyakwar Ramogi. Jomoko oselieke gwenge mago ma be iwinjo kowachi ni iwacho ni to kata in bende inyalo bet mana ng'ama oromo. Ndalo moko bende chien kuchande nosewachi ni ka wang'iyi in nyathi morikni. Magi gin gik mosewachi. Machiegni e twak mara an ka kod Frederick Okang'o kaachiel kod Omulo Junior. Gin welo to gin wenda kawuono. Arwako gini machiegni. Omulo kaachiel kod Okang'o. Beduru thuolo. Wan mana gi wach chiel madwa wuoye sani. Omulo kaachiel kod Okang'o. Beduru thuolo. Wan mana gi wach chiel madwa wuoye sani. En thuolo makare. Mae thuolo makare mowinjo bed ni chak goye mbaka. Kata bed ni ogai mar Azimio Raila Odinga pod nitiere e siasa. En thuolo minyalo chak goye mbaka mar ng'eyo ni to bang'e en ng'a. Dipo ni oganda Luo osedeko, dipo ni joka Nyanam osedeko, koso mae thuolo ma koro kare? Machiegni Frederick. Erokamano, erokamano George Bati. Eh, an kang'iyo ni Raila Amolo Odinga osebedo kodwa. Raila Amolo Odinga onge jasiasa ma dipim gi Raila Amolo Odinga e Kenya ka. Nikech king'iyo kaka oriwo jo oganda jokanyanam kendo kaka ogoyo siasa ne. To sani ka koro Raila Amolo Odinga no owacho ni oneno kendo ogombo mondo obed eh, jakom no mar duol mariwo pinje mag Afrika. To nineno ka tungni moro da wuok matin. Koro ji chako penjore ni to wan kaka oganda Luo wadhi kanye? Yes. To ka Raila owuok to ang'o madhi timore? To party ne mar ODM to ang'o dhi timore? To an ok aneno ka luor moro nitie moro amora ma ok aneno. Nikech Raila Amolo Odinga oseketo joma tindo e siasa, oseketo joma tindo e od bura, oseketo joma tindo e senate, oseketo joma tindo e governor. King'iyo jogo mosewuotho gi Raila Amolo Odinga te, nitiere vijende morikni kacha, Junet Mohamed ni kacha, Mbadi ni kacha, Babu Owino ni kacha, daktari, eh? Sifuna ni kacha, to king'iyo Hassan Joho ni kacha. To jogi te gin jomo vijende mowuok kuonde mopogore opogore. Kata wan wan Okang'o wan, wan kacha. Gima wang'eyo en ni Nang'o nok ichakri gi in iwuon? nikech nyaka chak gi joka kabiro kuma antie. Okay. An ng'ama an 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 ok an selfish. Koro achako achako kocha kabiro kama. Ting'eyo Bati. Yes. Aneno ka wachni biro bedo maber ne jo Kenya. Nikech jatelo ka jatelo nyaka bed gi gima iluongo ni succession planning. Tiende ni kong'iyo ndalo kaka dhi, to gin jomage mabiro kawo kare ka choro wechenege ka mbele. Mano e gima Raila Amolo Odinga oseneno. To kong'iyo mos to oneno ka ei party ne kacha, nitiere joma dito To e oko mar party ne kacha ma be joma osetiyo kode be nitiere joma dito to vijende be ni kode. Koro an ok ane wach moro amora manyalo miyo weche obed marach. Okay. Ma en mana ni eh, gima nyaka wabed motang' en ni kik wapogre ka kane Raila Amolo Odinga ema oriwowa. Raila Amolo Odinga pok odhi kamoro amora. Kata Raila Amolo Odinga kodhi mana Addis Ababa ka. Addis Ababa kiidho ndege en seche ariyo mondo ichop Nairobi ka. Kiwuok ka ni iriembo mtoka idwa dhi kata mana e rally Narok seche ariyo. Koro Raila kowuok Addis Ababa kabiro ka to wan wadhi gi mtoka Narok ka. Sama wachopo Narok to Raila osedonjo JKIA. Gima idwaro no wapenjo ni jakom ne wan Narok ka weche dhi nade. To onge chik moro be mawacho ni, ni Raila ni ni koro kodhi Addis Ababa kucho to ok wanyal penje achiel ariyo ni jakom kar ka watimo nang'o weche dhi kama. Ok nyal onge chik mawacho kamano. Gima nyaka wang'e kaka oganda Luo, kaka oganda Jokanyanam, mana kaka nawinjo kigo twak gi jaduong' Odungi Randa, to wacho ni nyaka wariwre. Wariwre, Odungi Randa wacho wariwre uru. To sama wariwore ni, to koro wamiyo Raila bende teko. To teko mwamiye cha kodhi Afrika kucho, to chien ka be wachak wariwore vijende, Joma dongo, joma tindo, to wacho wacho ma gini tir. Gima wang'eyo ni wan kaka higni te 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 te, onge chieng' mwasepogore. Gimomiyo pok wapogore nikech en Nyasaye moriwowa, to gin Raila Amolo Odinga ni bende wasebedo ko oketowa kamoro achiel. King'iyo Omulo nyiero jogwenge sana moko. gi chunye. Onyiero gi chunye. Ah, Omulo Onyiero gi Ing'eyo, chunye. Omulo ni ng'eni to gire George. olal. George, an agoyo erokamano mokwongo ne Ramogi to gi jowa nikech kanabiro ka mokwongo nanyiso Okango ni ne jakom dhi bedo chairman mar African Union. Okango nonyiero mowacho ni an gi rumors to an nang'eyo source kendo ne an gi intelligence nikech ing'e ni Okango gin ema yudo rumors. Mokwongo wagone jakom erokamano nikech yie mare mar chung' kaka jakom mar Afrika. Chinua Achebe wacho niya, a dancer, ng'ama miel onego ong'e seche mowe stage. To jakom oseng'eyo sama koro owe stage. Koro kipenjo ni en chon koso deko, sani e sama ber nikech iwacho ni God's time is the best time. To gima timore ni e Luo Nyanza wan gi gima iluongo ni social fabric. Joluo gin joma oriwore kendo jakom kaka ng'ama osebedo jatend joluo an adongo kwasomo kwang'eyo wasomo jakom ni jakom en jatelo ma joluo. To seche ma koro jakom wuok joluo e weche mag culture iluongo ni luo gi timbegi kitgi gi timbegi wan kanyakla. Siasa ok onego bed ni pogo ji. Seche ma koro jakom weyo pap to oweyo pap Kopo ni oweyo pap. Kopo ni oweyo pap. To ok onego bed ni nitie ng'ama rito ni ibiro sieme gi luth. Naneno ka nitie ng'at moro jatelo moro obedo osiem gi min piny kamoro moro be nyocha osiem goburu yo Siaya koro ing'e ni siemo ni be confuse ji. To king'iyo political structure e structure mag siasa. Ada penji gimoro Omulo ka ng'adi mana matin. Idhi mbele gi wachno. Ere richo ka ng'ato ne ochung' diere ka to wacho ni Omulo kokang'o ni aneno ka Omulo iromo, okang'o iromo. Iu ka unyalo bedo ma ji winjre ma wach ni kind ji ariyo gi ng'ato achiel nyalo wuokie. Ere richo ka mano otimore e George siasa? Bahati onge richo. Onge ng'ama nomako lwet jakom monyiso ni jakom ema bedo ker mar joluo. Mobedo jatend joluo. Onge. Nomanyo kende. Siasa telo ikawo. Joluo nigi yudhe gi josiasa. Ji te odhi e skul mar Raila. Okango odhi e skul mar Raila, adhi e skul mar ji te o graduate. Kata in. Ji te ose graduate. Koro pabni ng'at ma iwacho ni ng'ama nigi wiya wi tho, ng'ama nigi power, ng'ama nigi pesa, nikech sani kaka wadwa gima wadwaro joluo ni ng'ama biro kelo telo, ng'ama biro kawonwa presidency. Ok wadwar kendo ng'at ma biro biro chako duogo, wadwaro ng'ama osewuok ni en odhi kawonwa piny kocha. Koro mano e gima ji sani telo ikawo. To gima ineno kwapogore maneno apogora go Kamo, ni king'iyo political structures mag community moko, abiro miyi example. Chiw achiwa example. King'iyo kama ker wuoke, William Ruto. King'iyo kigo pap, tinyalo neno ka nitie joma kata ka Ruto owuok sani ni gimoro otime. Iyudo ni ng'ato nyalo wuoyo wach Murkomen, ng'ato nyalo, nitie joma inyalo kwan, nitie governor ma Bomet, nitie joma inyalo kwan. Kidhi Mount Kenya, inyalo wacho ni Ndini Nyoro nitie, Kimani Ichung'wa nitie, Kindiki nitie, yani nitie joka, nitie joma osewuok lakini ok gipingre gi jotendgi. Nitie kama gichope to giwuok matin. Lakini Nyanza waka kane ineno ka nitie yawuoyi dwa wuok ma ni kipingo, wachako gi former minister Raphael Tuju, nopingo jakom matin iduong'o wiye. Oduol ni nopingo matin igole oko. King'iyo Daktari Evans Kidero, golo wiye odire oko. King'iyo Governor Obado, oduong' wiye. Koro ing'eyo osethiro jowa ma onge ng'ama sani pap, onge ng'ama inyalo wacho niya, ni ere ng'ama nyalo kawo bang' jakom. Onge. Iwinjo mana kokango kwano nyaka Joho, wiye owil ni Joho ok jaluo. To sani wan wawacho gima timore Nyanza. Okango ne wacho ODM. En ong'iyo ODM, wan ok wang'iyo ODM. Wan wang'iyo niya, to ere ng'ama dwa teruok e Israel? Nikech kata Muma owacho maber ni ka Moses nowuok, to nitie ng'ama nokawo telo. To koro wan wanyisogi niya, giling' mos. Gima muoro igi niya, ni kopo ni sani jakom odhi African Union, ma koro odhi obedo chairman, gima koro chandogi ni joma idhi siem gi luth onge. Koro democracy dhi bedo e Luo Nyanza. Mano e gima moro igi Okango gini, mi giwacho niya, ni Ethiopia gi Kenya ni en distance matin, obo biro abira pod owuoyo. Telo te ikawo ng'ama nigi power ema dhi bedo e telo. Iwinjo? Omulo Juna nok owinjo gima wacho. Raila Amolo Odinga ok en jatend joluo kende. Raila Amolo Odinga otelo ne jo Kenya ma, jo Kenya ma ngima. En gi joge kamoro amora e county ka county. Emomiyo nakwano ne jogo mosekalo e tie In ok Raila iwinjo e topic. tend En Raila. ok owinjo topic. Koro, Topic nawacho ka ni- jakom Ni to, kopo ni Ah, jakom, Omulo- bang' Omulo- jakom en ng'a? Omulo wene Ok okang'. wach ni bang' Kenya. Ing'e- No wach ni bang' Kenya. ing'e- Ker Omulo- Ruto e president mar Okay. Kenya. Iwinjo Koro, Omulo. ong'eno ok- en Wan, ok owinjo wan, question. wan, wan wach pingruok mar president kata ok en president ma kuno nwaseaye sani wan, wan e yo moro mopogore gima temo Dhi e wacho ne topic, gima topic. temo wacho ne Order, Omulo en Omulo. niya Topic. Raila Amolo Odinga osetiego ji mang'eny ok ochuno nyaka gibed joluo osetiegogi e, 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 e siasa ne osetiego ji to koro kwaduogo e luo ka be nitiere jodito ma bende Raila osetiego to iwinjo ka Omulo badhore kar mondo wach acha ni mama nowacho ni Mbadi bende oromo mama owacho ni Oburu owacho ni ng'ane Wandayi. Wandayi Opiyo Wandayi bende oromo onge onge makosa jogi te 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 okalo e tie Raila Omulo mawuoyo ni to jauda gik mowacho mag joluo ing'e ni jauda opogore gi jaluo ma sie For the sie record, nikech we jauda get attached, Bao. jauda en kong'iyo Raila to oneno Raila ka jasike Omulo to wan kwang'iyo Raila waneno Raila ka jatendwa mosetelonwa higni mang'eny ma nyaka koro wawinj gik mowacho thuolo mogik mana ng'eyo Omulo ne en ja ANC no Iwi- Kata ah, Okang'o en jakanu. Koro onge- ing'e ni kata onge- koro Omulo onge ne en ja pogruok ODM. iwinjo onge Okang'o en jakanu. onge To pogruok Kanu gi ni en owuoyo e Kanu, en Iwinjo? onego bed ni owuoyo e iwinjo ODM. onge pogruok gi UDA gi ANC ANC nosetho chon magi nodonjo e UDA te Kik wadiscuss koro iwinjo parties, wadiscuss- koro koro iwinjo Yes. koro wadog e gine e chuny wach chuny wach owacho ni ka dipo nono ni weche odhi kaka Nyasaye odwaro ma jakom Raila Amolo Odinga obedo e kom mar duol mar pinje Afrika Yes. to ang'o mane timre ne oganda Luo Yes. gimoro achiel biro timore jatelo biro wuok jatelo biro wuok jatelo mongirore mong'eyo ni joluo dhi kanye to jatelo ni kowuok to owuok komako kot Raila kacha kotine to Raila siemone ni kumwadhi en ka advice ok wuok ni ng'eno Omulo wacho ni onge siemo luth king'iyo kata mana Musa gi Harun jogo te kane ng'ato wuok dhi kamoro to wene ng'ato mwaparo ni kaka opime to ng'ane ema ber ema biro tiyo kama koro Omulo kik ibed gi luor wang'eyo ni un to ulal to un uduogi chu duogo to ubiro yudo ka waselosonu yo to sama walosonu yo to weche biro bedo maber to katieko Omulo owacho gimoro ni wechegi nitie jomoko manowuok to go wigi dok piny king'iyo sani jogo duto te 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 mani paro ni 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 go wigi negi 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 wuok gi giyombore mana kaka Omulo gini Professor Anyang' Nyong'o nodhi osomo party ne oduogo sani en governor iwinja Orengo James nodhi ofomo party ne noduogo sani en governor ng'awa kendo Tuju nodhi iluongo nang'o Jubilee odhi oduogo en obedo Azimio sani pod en mana en kodwa Azimio ka kendo jatelo mongirore ahinya koro wan gima wawacho ni ng'ato nyalo bedo gi parone mor timo dwarone Yes. to kochopo kama koro oganda Luo nyaka bed piny mondo owinjre to nyaka wawinjre e wach achiel gima omiyo Omulo gini mor gi wachni ni jakom koro dwaro dhi AUC chairperson nikech gin gineno ni koro ni papo we ni ma owenewa ma owenewa e lela onge gima wan wang'eyo ni kaka oganda Luo wan kanyakla to koti Raila to kuma Raila owacho ni kwachomo left left ne mana wadhiye kwachomo right right ne to ei Luo ka nitiere jodito mantie Okay, sawa. mosekalo e tie Raila Alright. ma bende ong'eyo kaka siasa dhi Mbadi ni kacha Opiyo Wandayi ni kacha Otiende Amollo ni kacha wakili Joma ng'eny kikwanogi manie bunge joma matwaro Babu Owino daktari ni kacha joma tindo Okango Fredrick gini ni kacha wan wang'eyo kuma wadhiye Omulo ka wadwa go mbaka ogo mbaka ANC nikech en e jaluo molal joluo molal ok wanyal ketorego e siasa mar mar luo Werigo ka ing'e niya Okango wuoyo Okango wuoyo to kata kom ema pok kata MCA pok ochung'. Ing'eyo ing'e ni nitie nitie seche moko ma Adwaro luongo jo MCAs go daluongo. Omiyo aluongo un mondo uwa. Koro wacha wacha wach. Nikech kowacho na en e ja KANU. KANU onge sani e pap. KANU onge kata mana MP. Koro oling mos. Koro Mago miriambo. unless ni osewuok e KANU. But gima kuku mar wacho en niya. Onge ng'ama otamore ni Jakom ok jatendwa. Jakom jatendwa, kano wamiye respect. An ahero Jakom nikech Jakom is a nationalist. Jakom is a African Pan-Africanist. Pan-Africanist. Yes. Jakom osetelo ne Kenya, ose fight for reforms. Lakini kochopo e weche Nyanza, gima wacho ni an ok abi mention nying ng'ane, ni ng'ano oloyo ng'ama. The question monego bed ni wapenjore niya, ng'ama biro kawo joluo? Namba achiel nyaka obed gi national face. En ng'ama nyalo riwo Kenya te. Onyalo manyo kura. Winji, Ema Bati penji ni to osemiyi niya, en ka pachi winji, en winji ng'a? mos. Ema koro en ng'ama nyalo kelo kura e Kenya te. Mano namba achiel. Namba ariyo, be en En gi Mudavadi? resources? En gi resources. Ikoni en Monyalo Mudavadi? tigo joluo motim, Order. motim siasa kaka dwarore. Namba adek, en ng'ama nyalo riwo joluo. En gi ng'ama nigi wisdom manyalo keto jodongo, yudhe gi mine mag Luo Nyanza maket kamoro achiel. Be Mano iseneno nyisi niya, to be iseneno ng'ano ino ka? Ng'ano biro en ng'a? wuok, Ema ng'ano wapenji. biro wuok. To nikech Kara onge wuok- gima opogore mowacho. Telo mar joluo, telo mar joluo wuok gi juogi. Juogi nyiso niya, ing'eno kango ng'ama odak town, modak Lavington, okia gima timore Luola. Gima iluongo ni juogi, the spirit, spirit mar joluo ema jodongo kane osekuodho piny to ng'ato wuok ni chwala, to ng'ama owuok no ok osieme gi luth. Mano ema atemo puonjo Iwinjo, Okang'o ka. iwinjo. Koro ing'e anyiso Okang'o Onge ni- gima ng'ano wacho. Ne. nyaka som. Koro But- ineno kata mano ineno Winji. kata Raila Odinga. Raila Odinga Jopiny to winjo onge gima owacho, ng'ama yes. ne ok osieme gi luth. En be nowuok mochwadore piny ma piny owinje mokawo telo. Koro Okang'o ling' ka en odwaro telo mar joluo okuongo omany kom ne nyoro namanyo Lang'ata oyudi koseyudo to obi abiya kucho to Bas. onge ng'ama biro Koro tamre winjo. kode. Yes. Koro Bati. owe Kanu mokwongo Awinjo- gi ODM. awinjo Koro gima- gima awinjo- adwa correct ka, awinjo gima- gima adwa correct ka, an e Kenya Kwanza Okang'o we keta e UDA Ah, ah. gi thuon. Kodwa na keta We kwedo UDA, UDA. keta UDA. UDA is part of the coalition. Kaka mari gi Kanu, Kanu gi Joka. Koro en Aya. wacho niya, But obed proud, Sarach, wawach. obed proud gi party mari. Iwinjo? Sawa. An onge odiechieng' moro amora masekwedo party na. All right. Party na En Kanu. nie Azimio, Kanu Azimio. Yeah. Jatenda. Very good. En Gideon Moi to gi Raila Amolo Odinga. Mano gima pok. Neno to kaka akete kona. Akete kona. Iwinjo ng'ane? Iwinjo Omulo. Ok diwach kata Mudavadi ka nikech ong'eyo ong'eyo jotelo ma mbembem to gi jotelo mochiny. Ah, uwe Nyanza, Jotelo uwe mochiny. Nyanza, uwe Nyanza. Koro kwawuoyo e Nyanza, to wawuoyo e Nyanza. To e Nyanza waka, ing'e ni onge ng'ama nok odhi e Kanu. Raila Amolo Odinga ne nie Kanu. Mudavadi ne nie Kanu. Ah, Jogi where te ne the nie parties? Kanu. Koro kwadok piny, Bati en gima lich ni Omulo ok ong'eyo luo kitgi gi timbegi. Seche mane Raila Amolo Odinga ne wuok e party mare mane wuon gi nitie Ford Kenya. Ang'o momiyo nowuok? Nowuok nikech noneno ka tulo ni kacha. To tulo cha ne ok nyal riwo jo oganda jo Kaluo. Emomiyo nodhi ofomo party mare. Ochako kucho LDP, NDP obiro modonjo ODM. Sani koro ODM man kacha. To Raila Amolo Odinga ni Omulo gini ok ong'eyo maber. Gini en anena. Sama Raila Amolo Odinga nono wacho ni en oneno mondo odhi AUC. Ipani Raila Amolo Odinga ne kia ni nitie ODM. Ipani Raila Amolo Odinga ne kia ni nitiere ng'ama biro bedo kare. Ipani Raila Amolo Odinga ne kia gima dhi timore. Ong'eyo. Koro weuru pimo Raila Amolo Odinga ni Koro ong'eyo gineno kama. gima owacho no. Ah, Ema bed nowacho mos. in short. Bed Ema abeda wacho in mos. short. Watieki. Owacho niya, Gine. ni jakom Bed abeda nowuok e mos. LDP, owuok e Koro party iwinjo. ni, moform party Bati. ni. Koro kano, Gima ber, mano gima iluongo ga Omulo. niya, atemo mana koro nyimbe. Ok, ah, ah. Ineno mano gima iluongo niya, king'iyo juogi mag joluo mag Jaramogi Oginga Odinga, mano miluongo ni jokanyana, Aya, asewinji. jokaramogi, nyiso niya, kaka nokorno, kaka ne jakom owuok moform party ne, sani wan gi party miluongo ni ODM moriwo ma joluo to nitie ng'ama biro wuok gi party ne Koro iwinjo. to koro oriwo Koro joluo iwinjo. Sawa. to koro ing'e ni koro no koro no ok wawache ok wache ni ng'ate Winja winja. ng'ane. Watieki. So long as noboriwo joluo Iwinjo. Omulo ok nyal wacho ni nitiere ng'ano mabiro form party ne. Kuno pok wachope. Gima ne Bati penjo, George Bati openjo niya, to ka dipo ni Raila Amolo Odinga odhi moyudo kom cha, chien ka dhi bedo nade? Mano e Correct. gima George Bati penjo. To wan ok wadwa weche joma biro wuok. Gima waneno, obed ni en ng'a mabiro dhi e party mane, nitiere jodito moikore, mochwiny, manyalo riwo joluo. Giikore ga. Mano e gima wawacho. Giikore ga. To gik moko ma Omulo wacho ni juogi kia koro, mago kuno nwaseaye. Omulo penjo penjo moro Eh, ka- abiro duoke. Giikore gang'o? Giikore. Mondo mi bed ni koro in ng'at manyalo chung' e lo oganda. Miwuo samoro nitiere gik moko, ujo siasa. Nitiere gik moko ma samoro ikete mesa. mong'eyo kuma ji yae gidhiye. Namba ariyo, nyaka ibed ng'ama odhi sikul malong'o mong'eyo ni weche development chakore kanye, rumo kanye, titimo nang'o to pesa iyudo kanye. Namba adek, nyaka ibed ng'ama oganda ohero ma ji ng'iyo to wacho ni ma jatelo. Ok ibedo ng'ama ndhem ndhem ma in oyori to onge gima itimo. Namba ang'wen, ma bende nyaka ibed ng'ama nyalo riwo ji. Ma king'iyo to wacho ni kodhi Ugenya oriwo ji. Kodhi Kabondo Kasipul oriwo ji. Kodhi Kindu Bay Karachuonyo oriwo ji. Kodhi Siaya oriwo ji. Mane ng'ama biro bet. To jogo nitie. King'iyo, ing'e ni king'iyo ei Luo ka, king'iyo mos, tineno ka joma biro, gibiro, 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 gibiro. Jogo biro wuok. To wan gima wadwa wacho. Sa podi. Raila Amolo Odinga pod nitie. Aneno komulo ng'iyo mfuko ne, akia ni ang'o ma otudore gi wach mane Ah, ofuko ne otuch. Ofuko otuch. Ofuko ne otuch. Ing'e jo Kenya Kwanza ginche go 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 ofuko ne otuch. Koro ofuko no wabiro dino ni. Ing'e ni Okango wuoyo mang'eny sana. Ne luwore gi momadho sama obiro ka. But ing'e gima nyisi ni Bati nitie criteria monego bed ni wawacho. Ng'ama nong'eyo ni Ruto nyalo bedo kingpin mar jo Rift Valley onge. Ne nitie ji, nitie Gideon Moi, nitie joma ing'e ni ng'ama telo wuok from nowhere. Rig ji ma sani koro dwa ja deputy president. Onge ng'ama nong'eyo ni odhi bedo president. King'iyo Uhuru Kenyatta, nowuok, nobedo endorse gi Moi lakini nolwar. Ing'eyo gima timore gi telo, telo Okango gi noketo e pachgi ni telo en ng'ama imiyo ji. Ah ah, ok mi ng'ato. Criterias mosewacho ni ng'ani be en ng'ama oluor manyalo riwo oganda, mano namba achiel. Ng'ani be en We nuwe ng'ato maga asewacho. manyalo bedo leader, manyalo bedo inge king'iyo joma ineno owacho gi, joma pok kata governor osetamo mogore piny, onge powers ma gin go. Koro ing'eyo, be ng'ani nyalo mobilize pesa mabed president. Kasto ing'e ni gima osetamo ji ni siasa mar Kenya ere kaka wanyalo yude? Wasemanye for 50 years. Wasebedo opposition 50 years. Atimo Ng'at mos. mane man gi wich marach maber manyalo yudo telo e Kenya masani? Miwa in ng'a- in Koro, ipani en ng'a? Ok anyal wacho. Nikech Mano ikia hata onge. ng'eyo. Oh, in- Koro in- anyisi. ing'eyo kanye? En owachore niya- Ing'eyo kanye? To Ing'eyo ok kanye? iwanyisi. In imiya example ma ji ang'wen. Dak owacho awacha Koro niya, iwinjo. ka en pache to wacho ni ng'ane. Ah, ah, ok An wadwa kaka endorse- parane- ok wadwa Ok endorse- Iwinjo. Surely ok wadwa endorse- Mane kaka Iwinjo. odwa endorse. Ok wa Mano endorse asenyise ng'ato. niya, Yes. kopo ni en endorsement, siemo ji gi luth. To ng'ato nosesiem kama chielo, No. ng'ano siem kama chielo, No. mok aluko nyigi. No. Lakini jogo, Omulo. koro confuse ji. Iwinjo mulo. In Omulo ionge chiwo example ok rach. Ok rach. Omulo ionge gi teko mar chomo In mondo chiko, gi chiko endorse. joluo In kuma mondo gi dhiye. endorse. Ionge go teko no pod ionge go. In ionge go. To ka di bed In ni in gi- kode, in gi mane? Aya. winji. Okango nigi Ka, mane? ka di bed ni in kode, Okango nigi to mane? kine the right person nikech in Ing'eyo. ja UDA. Oda, oda dwa winjre, oda Gi- dwa gi- winjre. gi- ah, ah, watieki. Okango biro gi Wa wach watieki. marach. Order. Wa watieki. Okango biro gi Order. wach mar pingo Winji. gima ok- ok- Iwinjo- ok iwinjo- understand. iwinjo- Order. iwinjo- Jopiny dwa iwinjo winjo. Bahati. Jopiny dwa winjou. No, Gima no, no, jopiny dwa no, no, winjo, no, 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 jopiny obedo dwaro personal. ng'eyo niya, Then obedo wadhi personal. kanye? Oda ok Obedo omulo. personal. Oda ok an. Jopiny dwa ng'eyo ni wadhi kanye. Jopiny dwa ng'eyo To ni mulo to wadhi. bagni. Koro abiro Onge wuok e ng'ama ndara. bagni. Koro en gima ber ni wechegi timore kapod wangima. To sama gitimore ni, to gitimore e sama ber ma nyaka koro wanonre ni to waya kanye to wadhi kanye. To gima mora en ni nitiere joma osewuok mawacho ni an dagomb mondo amake kamoro mondo mi akony oganda. To telo chakore e ot. Telo ok chakre e pap ka. Ere kaka ikonyo jou? Ere kaka ikonyo nyithindu? Ere kaka ikonyo jogweng'u? Ere kaka ikonyo jokanyono midakgo? To awinjo ka Omulo luongo nyinge moko ka, moko ada luongo. To king'iyo jogo, Mage. onge gima gisekonyo. Koro Mage. mago ok wanyal kelo ka. To Mage. gima wadwa ni mondo wakel en ni Ing'eyo- sama wadhi mbele kama. George Bati, an- Sama ah ah Omulo gine, madh pi. Sama wadhi mbele ka, Time dong' matin. nyaka koro Ing'e ni joluo right- ononre. right mara Sama mar reply ginonore, is very In to go. important. Adwa ni kik ging'iyo ni interject we mondo ging'iyo idwok ni kosewuoyo. ere gik mage machando joluo ahinya. Yes. Dobed ndara, dobed sikunde, dobed tuoche, dobed pi, dobed sitima. To i jogi te mabiro wuok gi, ere ng'ama nyalo timo tijno e yo malong'o mabiro riwogi to miyogi maendeleo ma gidwarono. Joluo biro bedo piny to ging'iyo. Wan kata gi jotend gine, Council of Elders ma bende osetiyo gi jogi, ng'iyogi, nenogi, giromogo, gigo mbaka, gigo advice, gikawo paro. Jogo biro wuok e sama gidwarono. Okay. To gima mondo aduok ne joluo, sama pod wantie ni, onge kuma Raila Amolo Odinga dhiye. Raila Amolo Odinga dhi Addis Ababa ka, loka ka. Okay. Koduogo to weche igo Ing'eyo, mambaka. Aya. George Bati, Isomo. it's very unfortunate ni Okango wacho ni onge gima nyalo wacho. An ing'e ni an ng'ama kwar gi ong'eyo. Koji joteko ng'ama ong'eyo bwana. Ing'e ni an akia kwar gi Okango. Okango gini onge ng'ama ong'eyo. Okango koka ong'e mana e TV ka. Koro ng'eyo sama awuoyo, Dong' awuoyo gi power dong' mara. Embu iwuoyo gi juogi mane Awuoyo gi wacho. juogi mano Okang- jokoteko. to ni wacho niya. Mano nying ma joluo Ni ong'eyo. wacho ni jatelo nyalo wuok kamoro amora. En- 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 en en gik mang'eny nyaka okuongo wang'e ni en ng'a ka ng'a en nyathi ng'a Kumo- nyaka onyiso kumoaye wakia to ya Uganda Ing'e ni wakia to ya joluo Nigeria. maluo Koro to ing'eyo- luo Raila. ing'eyo ni ji- To joluo winji- mobigo winji- luo Ruto. Ma en. Nyaka okuongo ng'e kuma owuoke. Oh, yes. Koro an aja siasa moriginal. Kendo an awuoyo kaka ng'ama osomo siasa, ng'ama obedo e siasa. An gi kom kaka director political affairs. Kom okango akia. Koro ok onyal wuoyo, an awuoyo kang'iyo perspective gima timore e Luo. Gima awacho in short, gimomiyo ok anyisi ni ok ok anyal endorse ng'ato. Nikech kowuoyo e weche mag endorse, jakom osetiyonwa maber. But gima wawacho niya, kaka pinje kuonde moko timore, e Luo ka wadwaro democracy. Aya. Sani nitie joluowa mokelo development. Mano e wachni mogik. Owalo okelo development. Yes. Raymond Omolo kelo development. Gin giwacho nang'o? Mago Ni jogo ok endorsement. onego bed ni Iwinjo- wuoyo iwinjo- kucho. iwinjo Koro gima Badi? nyisi niya, ng'ama biro kawo Luo biro wuok. Okay. En ng'ama biro Iwinjo? wuok. Okay. Spirit mar joluo biro kele. Aya. To en ng'ama biro bedo Ne. telo. Onyalo bedo kata Okango, onyalo bedo George Bati, onyalo bedo anybody. Onge ng'at mibiro wacho kae niya, ni ng'ani ema biro kawo Ng'ane. Luo. Onge. Aya. Nga- watieki. Spirit mare ema biro kawo. Ng'ane, Omulo Junior wacho ni What Okango was it onge here? onge. 30 seconds. To an to Onyiswa ne en ka ng'a, nyathi ng'a. an ok apakra yie mapaka dalawa to ji ong'eyo kuma ok wuocha Fred Okango to ji ong'eyo to an gima dawacho Omulo ing'e ni en ng'ama tin ahinya iluongo ni junior junior tiende ni nyathi mathin maonge gima ong'eyo to an kago kode mbaka ka samoro atemo mondo apuonje to sama okele kata ikele gi kalam gi buk kikele gi buk to ondiko ondiko gik mawacho gi nikech gigi biro biro e penj to penj no biro fail koro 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 bas kwatieko Erokamano wan ahinya. wang'eyo ni Sawa, watieki. wadhi maber Aya, erokamano. onge gima rach Erokamano. jomolal kumulo gi manie uda kucho wabiro kelo gi sama ber wabiro keto gi e yo maler wabiro miyo gi tabu gibiro ndo gima dwaro to wadhi mana mbele koro Erokamano. mulo kik iluor wabiro puonji Erokamano Nyakwar Ramogi. Mano e giko mar Ratilo odhiambo ma kawuono Nyakwar Ramogi otwerore kendo kamano e kaka en nikech Jumapil ka Jumapil watieko giko dira kod twak mamiyo wang'iyo ni to oganda orie kanye, piny orie kanye to gin gik mage ma samoro thuok gi nyalo bet ni chuoyo ng'ede japiny mondo wabed gi ng'eyo. Erokamano Nyakwar Ramogi elo jok mosiro chenro mar Ratilo odhiambo ma kawuono elo wenda Omolo Junior kaachiel kod Fredrick Okang'o. Nyinga en George Bati Oriti masani.